Jen. Baba Dogo Grounds no semi nyingi mopogore jogo mosebedo kokalo kae wacho ni neighborhood abila ma Baba Dogo kama intiecha ng'ato kaka jalup jakom mano mara FKF McDonald Mariga beneficiaries mag grounds machalo kama kendo gik mosigolo talanta kiluonge kata ni ne Cradle of Stars kanye kama oganda masulo giri yenye osebedo kae girango singo ma jatend piny Kenya mosebedo kacha kowacho kata mano chiwo achiel kachiel en ya ma en pau kaya itimo gimoro amora manyalore owacho this is your pitch and I will make sure it's done mano kotenore kod construction mare renovation mano mar Baba Dogo Grounds ka en ting' ma sirkal mamalo dhi kawo kende kokalo kuom ma benja bedo motivation ma jatend piny Kenya uchiwo singo machalo kamae kod ber ma gini dikelo ne nyithindo kod jodak ma alwora ma Baba Dogo. Hapano ni ka president oketo singo mare motimo kamano to odhi bedo motivation ne nyithindo kacha. Personally asedak Baba Dogo kanyo matin to I know how that grounds end. Onge sama nyithindo onge kanyo matuge kanyo. Yudo kata kantie nikech ng'eni Baba Dogo kanyo nitie other kaka Kariobangi, Kariadudu giri oluore kanyo. Nyithindo madongo kacha ka ng'eny gi biro tugo kae. Koro ng'eni the moment ma government bodhi kacha to gitimone uplift. Nyithindo ka ng'eni bobedo gimo gibo yuare gibobedo mang'eny gibo timango gibo tugo ka. To gima nyaku ng'eni Islams ama kuma ji odakiego nyithindo matindo ma piny nyithindo go hero mpira. Temo mineno ka ng'eny gi gibiro to gishine oko kae. Koro kwa nyalo nacha gi kae. Ka government will take the initiative gima mokwongo wayud paune. President oket singo neno mondo wayud pap. Kwa sa yudo pap to kata the big stars mosebedo kae nigi gibe ginyalo riwre to gitimo kata uplifting roma kro gidwaro gima gineno ni ginyalo medo to ginyalo medo mondo nyithindo man kae gi oyud kaka tugo maber giyud all the facilities that they require. Aparo ni mano nyalo bedo gima ber. To gima okuongo ma president dotimo no en manani kantie developer man nyaka gi title deed or whatever it is onyiew ground no obedni odong ne jo Baba Dogo. Then from there koro nyithindo gi gin safe gi ng'eni ng'ama dhi mayo gi pap onge. Lakini kapok otimo kamano to pod paw ni bomana ma nyithindo gi to ok odhi bedo gima ber ne community. Pero kamano